Nyasi mar kopo mogik ma jariemb ndege mosenindo retired Colonel George Were manyocho tho e masira mar ndege kalapapla dhi nyime Nyakach. Wakwayo mondo ubi mondo chuo yadhe ni mondo waket HIV to be zero in Migori County. We've already identified 10 health facilities who will be offering these services. Sirikal dhi nyime gi chiwo yath ma ichuoyo diriyo higa mar gayo landruok mag kute mag ayaki mong'ere kaka Lenacapavir. Mtu wetu ambaye anaitwa Kamilan anatoka Ang'ata Barigoi amepotea saa hii ni wiki moja. Tukiuliza mtu wetu na tujaisikia tujaiona mali iko. Jodak ma Ang'ata Barigoi obago ng'anyo ka gidwaro mondo sirikal olernegi kama jakendera ratich oganda Joanna Kamilan nitiere. Machiegni weche manyien mag kage kacha, nyinga Simfros Okinda. Nyasi marala mar kopo mogik ma jariemb ndege mosenindo retired Colonel John Were manyocho tho e masira mar ndege kalapapla dhi nyime Nyakach e kaunti ma Kisumu. Were manowito ngimane gi jomoko auchiel e masira ma bende nokawo ngima jaod bura Joanna Ng'eno ibiro yiko odiechieng' ma kiny dalane. Kawadhi nyime ni jodak ma Ang'ata Barigoi mantiere Transmara South e kaunti ma Narok obago ng'anyo nyaka tesendo bila ma Oldonyorok ka gidwaro mondo sirikal olernegi kama jakendera ratich oganda Joanna Kamilan mapoko ne ndalo chiko mokalo nitiere. Wachore ni nyaka nene mogik e lien mane en jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno poko chako nene kendo to simbe bende mteja. Jodak go osingo madhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' nyisgi kama Kamilan nitiere. Matimore kinde migeno ni spika mar od bura mamalo biro landa yanga thuolo mantiere ka chung' od bura ma Emurua Dikir. Meka mtu wetu ambaye anaitwa Kamilan anatoka Ang'ata Barigoi amepotea saa hii ni wiki moja. Tukiuliza mtu wetu na tujaisikia tujaiona mali iko. Tunataka tuwaulize serikali kama mumehusika kushika Kamilan. Hatukatai mushike lakini mtuambie hapo kwa jela gani. Wale watu walipiga Kamilan tunawajua. Mwingine ni afisa wa polisi. Wengine tunawajua. Wengine ni ma-MCAs. Na tunashangaa serikali wala kimya. Unafikiria mama yake anafikiria nini? We want to ask the government to produce Kamilan whether alive or dead. Wale tunapea nini siku mbili. Kama mtatupea Kamilan tunaenda mpaka Mugondo bana mlikuwa. Sisi tunasema tunataka amani. Ile kitu tunauliza serikali. Murkomen wewe ni mtu wa Indiria. Ujitokeze useme Kamilan alishikwa sababu gani na ako wapi? Ndio watu watulie. Ile kitu tunataka tujue Kamilan amewekwa wapi, ako kasodi gani, tujue hako na hata watu waende waangalie wajue Kamilan hako. Ndio waendelee afadhali muweke yeye gotini ndio tujue Kamilan amefanya makosa. Ogai madun bura mar United Green Movement David Maraga ochopo e kaunti ma Kiambu gi injili mare mar Serombulu mar bedo jatend piny e yiero mabiro. Maraga mane oten gi jotelo mamoko mag duond burano e limbe mare okawo jogo mane oyuore campaign mare mondo miye thuolo mar telo ne piny Kenya kowacho ni telo masani ok odewo jo Kenya kata odoko ni ni jo Kenya tiyo matek kendo chiro luya mar gero piny. Omedo wacho ni yiero ma higa mar 2027 biro bedo yiero mar golo piny kata mar golo piny Kenya lwet jatend piny William Ruto. Tulete uongozi ambao utafikiria maslahi ya kila mmoja wetu, itafikiria maslahi ya kila mmoja. Kenya leo bahali tuko, hii kura tutapiga mwaka ujao ni kama kura ya ukombozi. Tujikomboe kutoka bahali tumewekwa, tunafanya kazi kama watumwa. Fikiria sana. Jokanya sekta mar ochumi mar Nembe onyiso luoro margi e wi lweny madhi nyime kind piny Russia, Iran kod Amerika. Giwacho ni thoth jogegi modak e pinje jo Arabu ngimagi oyudo ng'ikruok kaluwore kod ng'onj ma Amerika timone piny Iran. Koloso romo mar jokanyo matiedho wedhe, jaratije Joseph B wacho ni monj ma kamano biro rocho yuto margi ka ginyiso luoro bende ni nengo mauta dhi idho. That is in Iran is really going to have effect on the economy, given that we know that this is where we have members in Saudi Arabia, we have members in Dubai. All those members is likely to slightly affect their income, which will again will affect the income of the members.
we know very well that even in the coming months or weeks, the price of oil is likely to go high. So our hope is that this thing can be dispensed with so very fast. It can be done, just play your part. Everybody to play his part. And the first line of defense, supervisory team, hapo msilale tuangaliane. It might be your friend, it might be your brother, it might be your tribesman. But if he goes astray like this ship will sink. Think about what has happened to developed world. Think about what has happened to mature economies. You are now, remember I said, if you are Taiwan, we must also do Taiwan things. By aligning their products and services with these priorities, SACCOs can further strengthen their relevance and contribution to the economy. I really wish to congratulate you, the board, the management and members of Badality SACCO for successfully reaching this 51st annual delegates meeting. Cheno madhi alodiochieng mar madaraka mar higani ochakore county ma Wajir ka sirkal dineno ni pap ma igero orumo samo winjore. Jagoro migawo mar arita Laktar Raymond Omolo ne otayo komiti mochung' ne chenro mag sirkal marango chal mar alap ma Wajir ma ibiro tigo odiochieng madaraka. Kane oloso gi jofwambo, Laktar Omolo owacho ni alabno mabiro ting'o ji 10,000 ka gedo mar rumo ibiro tiek ger juma mokwongo mar dwe mar abich. We are currently at 10%. We expect that we will achieve completion or substantial completion by the first week of May of this year as we get ready for the Madaraka Day celebrations. We'll be working together to ensure that we finish the project within the time we expected to finish. The airport is very important, and especially for that day, because we expect a lot of Kenyans to be here for Madaraka Day. Working together with the two colleague PSs for the two as Ministry of Defense, just to make sure that all these projects are moving together to deliver within the time that we have been given by the Commander-in-Chief. Robert Mantire kindigni apaga beach nyaka parogangwen nigeto kod yath mar prep ma ichuoyo diriyo higa mar galandruok mag kute mag ayaki mong'ere kaka Lenacapavir makoro chak chiwo yange kaunti ma Migori. Report ma ogol kod migawo mar thieth yango ni atamalo 50 mag jogo magamo kute mag ayaki manyien e kaunti ma Migori gin rowere e kindigni mar apaga beach nyaka parogangwen. Jafo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Kwan rawere malo 10 ne gin moko Uganda manido sandan mar yath mar prep mageng'o landruok mag kutego mag ayaki ma ichuoyo ng'ato diriyo higa mong'ere kaka Lenacapavir mane ochak chiwo yanga e kaunti ma Migori. Unjwe nyiri rawere wetewa mantiere oko kucho. Wane man gata malo mar yudo kute mag ayaki. Wakwayo mondo ubi mondo chuo yadhe ni mondo waket HIV to be zero in Migori County. Ma en gima ber nikech mokwongo nyocha wan gi prep mani muonyo pile pile. We trained our healthcare providers. We've already sensitized the community. So we want to welcome people to come so that they can prevent HIV infection in Migori County. Yadni mabende ichiwo ne jogo mang'ao e gamo kutego mag ayaki moting'o rawere ichiwo e kaunti za 15 moting'o kaunti ma Migori e piny Kenya mangima. Apisa mochune kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wacho ni e kaunti ma Migori yadhni idhi chiw e kuonde ute thieth 10 ka igeto jogo mang'awo ahinya moting'o rawere. Migori, we've already identified 10 health facilities who will be offering these services within the first implementation phase. Any person who feels that he or she is at risk of acquiring HIV, you can visit these facilities to get the injection. Owino wanigi get rawere bende ahinya nikech gin ema kwan mathoth pod gamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. The target group for this drug is those people who are at a higher risk of acquiring HIV. For Migori in particular, we consider young people, that is age 15 to 24 years, who are at a higher risk because the data shows that more than 50% of these people acquire new HIV infection every year. We are also targeting
those who are at a higher risk of acquiring HIV, including female sex workers, we have them, men who have sex with men. Rawere kod ji mamoko makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori onyiso geno margi ni yadhni dhi konyo geng'o landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Drug will really help, because you remember we've come from far. It has been a journey. We started with abstaining, being faithful, but now that we have a drug, this will have impact generally, the public health impact in terms of reducing HIV, because it's just one injection. After 6 months is when you are getting it again. Nini matamalo mar yudo kute mag ayaki mag ji nikech en gima kisechuoyo to onge gima yang ichaki wuok ni wadhi amuonye yath moro, koro ji mang'eny bro ringe nikech jomoko samoro yudo ka ne dhi kokao prep 1 month to dhi default. Yadhni kata prep ma ichuoyo ng'ato diriiga to konye mondo koro kik ogam kutego mag ayaki mong'e kaka lenacapavir okelo yot ne jogo mang'awo mayando osebiro ka koro tiyo kod prep no ma imuonyo kata ma indilo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Kalew Opondi ne ojiwo jogo mang'awo e gamo kutego mag ayaki mondo koro dhi kendo koro chwe kod yadhni ma prep. Community initiative kawadhi itiyo gi nyamrerwa magwa mondo ter wachni e gwenge mondo jowa odhi osiptende 10 masani idhi yude yedhegi. Opondi kata kamano bende koro jiwo oganda mondo kodhi nyime kod tiyo kod yore mamoko e geng'o landruok mag kutego mag ayaki. As we have this new injection, let us also remember to use the other methods which can prevent new infections of HIV. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia moro e kaunti ma Uasin Gishu nigi kuyo e wi tho mar wuodgi mane odere tok wito Sh92,000 e goyo punda kata betting, omenda mane onego familia no tigodo e nyiewo mbolea. Kaluwore gi familia no, wuodgi no manyinge Timothy Kipngetich nochako goyo punda higa mar 2018 ka tim mar goyo punda no nochopo kamarach e higa mar 2025. Gino manochakore mana kaka tugo nodhi nyime ka notiyo gi omenda mathoth e goyo punda makoro chopo kama nokawe ngimane e yor deruok. Nikaambia kwani kuna nini, akaniambia tuma ya enda aleta nini fertilizer. Vile alienda kununua fertilizer sijui akufika. Hata nilifikia yeye simu nikaambia nimepata fertilizer kwa mahali uruti, akasema niko laini na nikimbuka hivi hajafika huko. Ilikuwa 90 gapi 92,000. Na si hiyo peke yake, amemesa karibu mingi sana. Sasa wakati pesa ilikuwa inaingia kwake kidogo, sasa alikuwa anagawa mingi, ilikuwa inaenda kwa alafu kidogo ndio ilikuwa inafika nyumbani. Pia tunaomba vijana wengine, sasa hii iwe mfano, iwe warning kwa vijana wengine ambao wanafikiria kufanya mambo kama hiyo. Unaona tunapoteza kizazi chenye kingefuata, kingeendeleza uzazi. Alikuwa anacheza anapoteza 20, 40 hivyo, na pia mpaka akauza paso yake ambaye alikuwa anatumia ikaisha. Baadaye akatumwa aenda ashughulikia aleta fertilizer. Pia ni kama hiyo pesa alipotea. Tunaomba sana serikali waweze kusimamisha hizi kampuni za gambling ama waweze kuregulate. Juu kama tutakuwa tunapoteza vijana wenye wako na faida kubwa sana kwa hii jamhuri yetu ya Kenya, itakuwa ni hasara sana.